Migao mar somo chiwo siem ne sikunde makwayo jonyuol ma nyithindgi donjo e junior secondary omenda mag somo. Mae wuok kaluwore kod ywak ma jonyuol osegolo nyaka ne chenro mar rwako nyithindo e skundegi chakre juma mokalo. Giwacho ni kata bed ni piny owacho siro chenro no e skunde mag piny owacho, pod ijuwo gi pesa modhuro ka ok migi andika moro amora. Jojuma nigi mathoth. E kinde ma jumbe ariyo mokalo, jopuonje manotimo penj maduong' ma klas 6 kata grade 6 koro osebedo kadonjo e junior secondary. Lipot mawuok kuom migao no mar somo yango ni 92% mag jopuonjre osedonjo junior secondary school e kaunti ma Migori. Kata bed ni piny owacho ka okalo kuom migao mar somo yando osegolo chik ni onge omenda moro amora ma janyuol matero nyathine e junior secondary school e skundego mag piny owacho onego chul. Moko kuom jonyuol koro pod ywak ni moko kuom sikunde pod kawo kuom omenda. Sikunde wa momi CBC chajo fees, chajo uniform, sirikal wacho mopogore. Komachielo migao mar somo ojiwo jopuonje madonjo e klas 9 maonge kod nyalo madhi e skundego mane oluonggi mondo koro dhi kata skundego mag piny owacho ma ji ok odakie mag machiegni kodgi. Ministry gives each learner 22,244 shillings. That is money for capitation that supports tuition in our various day schools. And therefore, any learner who may be disadvantaged in one way or the other, we want to encourage them to join the local day schools that are within their reach, because within those institutions, they are not expected to pay any fee. Mae bire kindeno, ma jopuonje mathoth ma onego donje klas 9 koro pod okwame miechgi nikech onge omenda mar somo. Pile ka pile biro bedo kaka nwang'o yudore e mara marufuko na to gi mar ngaf kosedonje lwetwa mondo nyithindo odhi sikul. Deko matin gisedeko wasana mien nikech sani koro wadhi e second quarter. Must empower our children through education. We must take our girls to school. Moko jopuonjege sani manyo basari ma ichiwo kod migepe mopogore opogore. Our women rep otelo no maber, otimonwa hono kendo konyowa nyithindo mondo dhi e skul. Ogolonwa gik moko ma nyithindo nyalo chando kendo ndikonwa chek maber gidhi e skul matin. Pesa wa manomiwa mar basari pok ochopo e lwetwa. Osegole e treasury, osechopo ofiswa mar Nairobi mar ngaf to pok ochopo ofiswa ma Migori. Kuom mano naneno ni gimara matin man godo achoke nyithindo moko ane kaka nyalo rikni kodgi mantie ka gin maonge jonyuolgi. E seche ma bende koro migao mar somo koro jopuonjego maonge nyalo mondo koro dhi som kata e skundego mag piny owacho ma ji ok dag machiegni kodgi. Moko jonyuol wacho ni kata mano omenda matin ma ibiro dwaro e skundego ma oting'o mano mag chiemo ok ginyal yudo. Juma, Ramogi TV, Migori.